Yep. Thank you. Wach ni mogik ne nyikwaro Magajwang' weche mag tuke mag curling. Gikumi biro nene higni maybe adek ang'wen mabiro ka watieko. Tugo mar curling ni eki en tugo ma nigi future sana kendo nyalo bedo sport ma mokwongo manyalo kelo ne Kenya medal mar Winter Olympic ka wayudo support motegno. Support na gima walak en jotugo wan go gi jotugo ma very talented kabisa kendo gin zealous gidwaro tugo gini kabisa support ma walak matin. Koro ka wayudo mano to wanyalo prosper. Alafu gimoro machielo ma daher mondo awachi curling ni eki pod tiere wan gi deaf curling ma pod itugo gi jomoko mar challenged in hearing gi impairment mar hearing. Pod nitiere wheelchair curling mano eko be Kenya nigi teams. Koro kumanene tugo ni eki nigni moko matin mabiro mbele kai by 2028 Winter Olympics. Wan gi Youth Winter Olympics. We are aiming to participate in that. Koro sani eki team ma prepare sani eki en team ma wang'iyo ni mondo mi kochopo then to gibed ni giromo ginyalo participate in that Winter Olympics. Kamano. Erokamano nyakwaro Mogi, erokamano kuom ng'iyo chenro ni tugo nen mar curling. Adwa paro ni tuke moko ne watugo ka watindo kane koth osechwe to ne warito mondo mi chuodho moro losre mathin ewi thur kacha mar biye aeto wadhi to waswedore mos. Ineno ka mano ne en training machon. Ka be ne ero tugo